loso lwasi maber mar tich yot kendo is cheaper compared gi riembo ng'ato tich ni ng'ani wiye tek ng'ani ok winj gima wacho. Koro an daher medo kono jotelo kata jotije employers walosuru lwasi maber ne Gen Zs, millennials gi ng'ata mantiere tich. Nikech koko timo kamano to dhi bedo gi shortage miwinjo wacho ni dhi bedo ni because 75% mar population in fact king'iyo Africa mangima average age marwa 19 years. Matiene ni magi joma dhi bedo tije gi in the next few years. Magi ng'eny workers. So it's easier mondo walos lwasi maber makar bedo gi that tension. Because tension ni ema yudo kama misunderstanding ni ama kata misalignment ni yudo kama miyo koro Jeff ok bidwa kama ber, Jeff ok bibiro tich, wiye komiye bende onyalo dhi a whole week. They don't even tell you where they are. Yudo kamoro bende resign gi one SMS and onge tich with effect from today. Owacho bye. Koro asara en irnga, asara en employer, asara en iri as jatelo as manager kanyo. Koro moloyo timo kamano, afadhali ilos lwasi maber. Lwasi maber tiene kakiwuoyo kodgi. Be involve gi in any decision making. Koso in tich ni mana bedo gi jotelo madongo gi tubiro ne gi those decisions. Long give a table. Let them be part of the decision making process. Gimona ma bende ber kabisa and making sure ni gin work life balance. Magi jok manie gig economy as we speak. Mok ni kama intiere achiel Ramogi kae ne motimo kende. Mano is a reality. Manga makango yudo dakika 5 nyakango donje YouTube. Nitie ke moda land. So as a leader nyaki bed king'eyo ni okanya bedo kode kochopo saa 11 in koro kidalongo meeting. Physical meeting sapata paga chia sapaga rio. Kuro physical meeting tiende niya okodhi yudo warani okdhi yudo Gen Z ni kata millennial ni okdhi yudo time mobedo godo mondo los gikene as kayudo ka giwacho kaka Jeff wacho gin very creative which is a reality. Kimiyo gi gimoro achiel kata PowerPoint moda loso nino pogore gi PowerPoint maro mang'eyo. Kuro tiende ni creativity margi no okonyal bede. The only thing you can do and to support them. Toki support gi, they'll really shock you. Gin gi a lot of ideas, gin very ready, energetic, magi jok manyalo konyowa as a nation. Gimonyalo timo maduong' and to embrace them. As you embrace them, mobi giuru feedback. Kikwa give up on them. Kamwadhi marach any wa give up on them. Gen Z rach, millennials gi wigitek inti time ang'o as jatelo. Bi bedo kod gi paid, bi winjo gi, bi longo gi a meeting. Be embrace gi to an extent mingeni kada an kijana ni or Gen Z ni maybe da behave kamano nikech ndalo monyuol gi pogore ndalo monyuolwa. One manager was final. Again they can challenge status quo. Ginyalo penji by the way kaka wigi omiyogi. Ang'o miwatimo gimotimo ni why are we not even digitizing this particular process? Must we use papers? Gipenji. And you have to give them a reason why you are continuing the process. Be continue. No. To mani gimana Jeff wacho Lillian ni mani gimonde ikimondo go bene team. Yes. Talk team kendo gini miyo ka ng'ato samoro biro gi idea manyien e kambi to winjo ko wacho ni ng'ane pan ni mung'ete ng'ane kimbele wacho nyithino masane kimbele wacho gintiere kanyo gina mana nyisre ni ginyalo timo gima chalo kamano. Bende nitie thuolo mag jotelo bank osemigi suggestions makamagi mondo mi gikaw mondo mi kata ko correct wacho ni i correct with love gihera mogumbo. Clearfast kana chako ni empathy and that inclusivity. Tiende ni gimangano koni ideas go nyake bedi ngama bendi se change mindset ne. You are ready to learn. To wambe ko kwan ready to learn the new ideas then wadi bedo gi challenge. So mara and today and challenge the leaders mantie okokai. We must be ready to learn. Nikech jogi digi ideas magi nyalo miyowa. To kwa keto manani it has to be my way or highway. To kanye mwadhi okoso ginene wa bedo gi misalignment no an gi mang'eni kwa rwako gi mo bedo ni kada timo gimoro I consult ido ka team no is more powerful molo ikata because gin ge ideas molo gik mwan godo to bedo ni gi empathy no bende iringi ka kiwo kod gi ngika kikelo gi machiegni then you'll succeed kama ko succeed kama bedo gi misalignment en sama adwaro ni chik mara gimang'eyo machon cha madonoti rules gi regulations. These people they don't thrive or get thrive rules and regulations. Gin joma dwaro ni bedo kod gi piny, you discuss, you agree, you do ka gitiyo maber kabisa. To leaders
more embrace that particular mindset mar change no. Leaders more embrace a change or learning perspective. Yudo ka leaders go thrive, teams gibende thrive. Yudo ka departments in an organization, unukata departments prario. Cleophas, you'll attest to this. Ibudo ka departments prario go. Nitiere departments kata rio kata dek ma thrive kabisa gi Gen Zs. Gi millennials. To nitiere departments moko give me alignment throughout. What is the issue? The issue in leadership. Leadership makanyo poko embrace ni things have changed. Era masani wan gi nyithindo manyalo challenge status quo, wan gi nyithindo monego beni kelo, wan gi roere monego beni kele table manyalo medo aparo. Koro parane kata Ramogi, I'm sure that some departments are thriving better than others. And king here, it starts with the leadership. Leaders kaka wan onego beni change our mindset.